Ramogi TV, Nairobi. Bad piny owacho mochung'ne koro weche mag kor lwasi midendo ni Kenya Meteorological Department okoni koth mapek igeno ni biro chwe pacho ka chakre dwe ni mar 4 nyaka e dwe mar 6. Jatatije bad migaono David Kikungu mane loso Mombasa wacho ni ma onego bed siem ne jogo modak kuonde ma pi oula thoro muomo mondo gibed motang' ne kodhno manyalo kelo midhiere kuonde mopogore e pacho ka. Moko kuom kuonde ma ikoni koth kidek chwe matek gin gwenge man kadho wadh nam chumbi, Imbo, Nairobi, Ugwe kod Masawa mar Kenya. E kinde ma kuonde mamoko ma bende sani koth osechake chwe. Utabiri unaonyesha kwamba mvua itakuwa kwa wingi na ipate pia kuendelea mpaka kati ya mwezi wa Juni upande wa magharibi na pia upande wa pwani. Kuna sehemu zingine kunakuwa na mmomonyoko wa ardhi, kunakuwa na landslides. Tumeona kwingine hata mimea kama sijui kama mliona ile ilikuwa nini, majani chai inapelekwa, ungefikiri ni boat kubwa. Usijipata katika hali hiyo kama kuna uwezekano wa kuondoka.